county alafu tuende national election. Ji adek otony e lak tho e chiro mag Sima e kaunti ma Nyamira to kod gorofa moro lwar e odgi mane gidakie. Kaluwore kod joneno, od gorofa noero ma nogore piny okinyi ma kawuono kar saa 3 mar okinyi noyudo ka imedo losi ka jatend obila ma gwengego Robert Ndambiri ne olero ni ji adek go kama oting'o nyathi achiel noyudo hinyruok kama bende ne oring kodgi e ute mag thieth. Ndambiri bende nomedo ni gedo mar orofano ne ochungi higni 10 mokalo kaluwore kod wuon ot ma bende nochako gere. Kuangalia upande wangu siangalii eti iko ghorofa nini, lakini nikaona fumbi. Na fumbi hiyo sijui ilitokea wapi. Lakini mwishowe mtu mmoja alinielezea kwako imeangukiwa na nyumba ile ghorofa. Si kuona, lakini nikaja. Nikafika nikapata ndio imeangukiwa. Hata hivi sasa umati wa watu wanaendelea kuangalia na wamesaidia. Mimi mwenyewe nasema asante kwa wale ambao wamechukua mkono wao na mafikira yao yote kusaidia wana wangu ambao wale waliangukiwa na nyumba hiyo. Tulipokuwa tunaendelea kuongea na rafiki yangu, tukasikia sauti kidogo, tukaenda kuangalia kwenda juu, tukapata ni ghorofa imefanya some cracks. Kwenda kuangalia vizuri, tukapata ghorofa imeanza kuteremka. Tukashindwa mahali tunaenda. Ikabidi tukasimama hapo sababu hata nguvu zilituishia, tukashindwa kutoroka. Tukaweza kuokoa wasichana wawili, mmoja wa miaka 16, wale walikuwa wameterapiwa kwa building, na mwanaume mmoja wa umri wa miaka kama 40. Wote wameokolewa na wakakibiswa katika hospitali yetu ya Keroka Sub County Hospital, na wote hali yao sio mbaya sana na wanaendelea kutibiwa pale. Mana kamano kaluwore gi masira mar ot moruombore piny Nyamirano, watudore achiel kachiel gi Crispin Otieno kantie Nyamira. Crispin, kinyalo winja, inyalo ketowa e ler ni to ang'o manyalo bedo ni notimore, to kwan jok mohinyore nyaka sani ochung'e adi? Crispin. Awinjo makare Milton, mana kaka iwacho no, orofano mano mar kata floors 4 ne oruombore piny kar saa 3 okinyi, kendo nokelo buok ahinya e gwenge ma Gesima mano mantie kar od burano mano mar Kitutu Masaba e kaunti ma Nyamira. Kendo seche ma masira notimore, mana kaka wawinjo ka jo gweng'no ne wacho, ne gin kod buok kane gichako neno ka antiere cracks e orofano, kendo jomoko motemo chopo machiegni neno kaka chal mar gorofano chal gokinyi ma kawuono mano osechako leng'ore, kendo ne gorofano omuomore piny. Kata kamano onge ng'ama owito ngimane kaluwore kod masira ma okinyi ma kawuono. Kendo mana kaka Robert Ndambiri mano OCPD ma gwenge ma Masaba North owacho, ji adek moting'o nyithindo 2 mo oyudo hinyruok kendo notergi e hospital no mano ma Keroka, ka nyaka sani pod jotelo kata apisas mopogore opogore mago mawuok e migawo mano mar housing kata mag gedo ute ne osechopo, kendo giwacho ni orofano ne osewachne kendo ne osewach ni kik gedo mare dhi nyime mano higa mar 2014 kama ne gedo mar orofano ochakore. Kata kamano jogo mane gero orofano nokoluwo chik kendo nochunge. Kata kamano en masira ma okelo buok ahinya, kendo jopiny medo kwayo ni sirikal okonygi e jogo matimo gedo ma ok opuodhi mondo mi masira machal kamano omed geng'. Nyaka sani pod kata county no and county ma Nyamira pod dhi nyime mar ng'iyo ka dipod nitiere jogo ma pod ne okwamo tok masira no timore okinyi ma kawuono. Kendo gima wanyalo wacho nyaka sani onge ng'ano ma owito ngimane kaluwore kod masira ma kawuono no. Jogo ma ohinyore kendo notere osiptal gin nyiri 2 kaachiel kod jago moro ma hike en 40.
Erokamano ahinya Crispin Otieno, wageno ni biro medo luwonwa ripot ma kamano mondo mi wabi wami jopiny mathoth